Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kawuok ka alwora ma Paponditi e Nyakach sub county mano Kisumu county. Jo Kisumu ochiew maber, aneno ka jo Paponditi bende ochiew maber. To kotenore kod thor wach ma wan godo e studio kinyi ma kawuono, kotenore kod kaka wanyalo kedo kod masiche mag apaya, adwa ni awinj anena pach jo Paponditi ni to gin kaka jopiny. Sani waneno ka kwan mag masiche e apaya dhi malo kinde ka kinde, kendo kinyi godhiambo piny maruwa yudo ni nitie masira mar apaya otimore kama kama, masira mar apaya otimore kama kama, weyo ka ji mang'eny kata kwan oganda wito ngimagi, jomoko be dong' kod hinyruoge mopogore. Achiel kachiel ang' nadhirgi mondo mi ginyiswa to gin kaka jopiny, giparo ni ere kaka inyalo ked kod nyaa mar masiche apaya e ndara ma wan godo e counties wa kata pacho kama ngima. Machiegni abro chako kodi mana king'iyo kamera amakoni ma mondo ichagi nyingi nyisa ni in kaka japiny kaka jalno mabende ni e sekta mar boda boda, ipani ere kaka wanyalo kedo kod medruok mar masiche mag apaya pacho kaendi mwayudo ka weyo oganda mathoth kawito ngimagi kendo jomoko dong' gi hinyruok mopogore opogore ma sani e thoth ji dhi nyime kod yudo thieth, jomoko bende ikowo, kopo mogik jomoko bende pod nie mochari. Inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya Joramogi TV, gi nyinga iluonga ni Abel Odhiambo, mong'ere kaka Wuoda Mago kata Wuoda Mago machogo. Adier masiche mag apaya osemedore kaluwore gi mokwongo, drepe ma sani tiyo gi apaya moko tiyo gi apaya kosemer, to mane achiel kuom gik majimbo masiche mag apaya. Koro ka wanyalo weyo weche mag kuong', wathegore gi kuong' sama wan e tich, to mane achiel kuom gik manyalo duoko masiche mag apaya piny. Mar ariyo, wan gi jok mariembo recklessly. Ng'ato kodonjo e ndara, ok ong'i kaka odonjo, ok ong'i kaka oriembo. Apani ka waduoko speed marwa piny, en achiel kuom gik manyalo konyowa duoko masiche mag apaya piny. Mar adek, wan gi government, jok mochung' ne ndara miluongo ni police traffic. Ka police traffic otiyo tijegi kaka onego bed ni gitiyo, gi supervise gik monego bed ni gitimo maber, mago biro konyowa ahinya e cheko geche maonge gi gik madwarore kata gi jo bodaboda maonge gi gik madwarore. Apani Joramogi TV wagonu erokamano kuom chopo Paponditi, kuom biro manyo gik mosemeda masiche mag apaya, nikech kaluwore gi ndachwa ka waseneno masiche mag apaya kuom thuolo mokadho chien. But ang'eni ka watimo achiel ariyo kata adek ma wachogi, to dhi konyowa kabisa e loso weche mag apaya kata duoko masiche mag apaya chien. Erokamano. Machiegni ng'ama chielo mana mapiny nyalo golo budi to gi nyinge peng'e kacho. An nyinga Alfonso Chieng Adongo, an jakom mar boda boda Paponditi stage. Ka wawuoyo e weche mag apaya e redio Ramogi kawuono, weche mag apaya ndechni waricho. Thoth ndechni mwatiyo e iye ka gi richo. Kendo dwaro ni mondo sirkal ong'i weche mag ndara, sirkal ong'i weche mag overspeed, ndeche dwaro bed gi bumps manyalo duoko speed mar geche chien. Ka wabedo gi bumps to wanyalo konyo masiche mag apaya, nikech masiche mag apaya ng'eny saidi kendo ginegowa mang'eny. To drepe wa bende mantie nyaka modhi school, mineno ka ng'ani to obedo trend, to ok gine maber, ok giriemb maber, giriembo ka gimer, giriembo recklessly, overspeeding, gik matindo mang'eny magitimo makelo masiche mag apaya. Aparo ni mago e nyalo kwageng'o to biro geng'o masiche mag apaya maber. Erokamano Ramogi. Ng'ama chielo manyalo medo gimoro paro no do. Erokamano, an iluonga ni Lija Dulo, aja boda boda ma Paponditi. Gima dahero wacho ni ndachwa ka to ok ber ahinya, wasebedo gi masiche mathoth ma higani kata wache dweche machien ka osebedo madongo dongo. To mokwongo alaumu traffics, nikech to traffic wagi kado bedo ni iyudo ni mitoko gangre mapek gi ji, to kosebolni gimoro to be gikakare gidhi adhiya, ok ging'i ni to mitoka ni ting'o ji machalo nade. Koro gin mokwongo gin ma gimedo weche matek e barabara ka. Koro ndalo moko nowache ni gibiro wuok e ndara to be ok ginyal wuok, tang'eni ma to ok ginyal wuok, mak mana ging'i kaka jowa riembo. Namba mar ariyo manyalo medo, nitiere weg mabiro ka nyithindwa moko tie kama odonjo apiko masani ok ong'eyo kaka barabara chalo, ok ong'i left, ok ong'i right, en kaka owuok no to odolo kora dichiel to dhi. Gima liche miwuoro niya, ni onego bed ni e seche mag riembo
kwa riembo kik wadonj kwa mer kadi pono chuno nyaka wamethi to kwa setieko tiyo mag riembo. Namba mogik pile aya wawacho niya kapok wadhi e tijewa walamu Nyasaye kuong walemu kapok wawuok e utewa. Kapo wadhi e tijewa kawa pile wakuong waketu Nyasaye mbele mondo Nyasaye ogwedh barabara. Mogik kabisa malo na wachi ndara ni onge bams bams tie mana achiel to kata ma stage mochung'e kani nitiere bams mok nen ok bed bams maneno manyiso dalili ni bams neno kanyo mondo mi kata kaka biro gi speed to neno gima ni mbele. Koro miyo Jaramogi oru kamano kuom biro maru dipo ka sirikal owinjowa wan kaka jobodaboda mariembo ka wasewacho ni speeding onego bed chien then traffic biro ng'e gimo kele barabara. Eru kamano kuom biro. Eru kamano ahinya ka tieko Jaramogi hapo miyo ji ariyo mogik. Eru kamano an luonge Charles Owuor Okumu. Amoro ahinya gi Jaramogi kuom odiochieng' ma kawuono mondo lemo Papa Nditi ka. Ada wacho ni weche mag road safety akwayo ni chien kacha ne wan gi Muchuki rule. Tawni gigo nyaduogo ma set belt ntiere geche speed governor omedi chike ni marede ma gari ok ring kaka ohero. To aparo ni ajali nyadok chien nikech recently ajali moro timore machiegni tokwa kaendi ma ji mang'eny otho apani ne jopiny to neno. To kaluwore ni gari malori matiende rach owe ringa ndara moko inspection maber ok otimnegi to biro miyo jo atho nyaka joma innocent moko nego wit ngimagi. Kuom mano amor ahinya ni gi thuolo ma kawuono ne kata nyalo chike madwarore mag apaya taparo ni weche mag ajali gi nyalo rumo kendo nyalo dok chien. Ero kamano. Okay, ng'amogik ka tieko. Ero kamano an iluonga ni Bernard Ajode mong'ere gi nying mar Wuon Omolo. An gima nyalo wacho kanyo ma pod ajiwo kar ndara mar bams ni. Onge kaka bams gari nyalo koluwe nyaka Katito ma kata bams achiel maduoko ne speed chien onge. To magi traffic to nie ndara ka kendo gichung' kendo gibedo kanyo okinyi nyaka odhiambo. Koro wan wayuak kendo wasandore kaka wan joma ok nyal to wakwayo sirikal ni mondo okonywa jok manie migepe ka migepe mag barabara utimo ang'o ma koro jopiny sandore kamano. Ayuak akwayo ni Jaramogi beduru kodwa kaka usebedo kulimo wani medwa uru mondo ka uparo ma wan go ywak wan go to koro konywa uru. Eru kamano. Mana kamano Sharon isewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny ma Katito ka giywago gigo mopogore manyalo bedo ni nyayo masiche e ndara kata e apaya. Kaka iwinjo ka giwacho kanyo ni to weche mag ng'we airititi e apeyni mane achiel kuom gigo mabende medo masiche e apaya. To bedo ni bump onge manyalo miyo gari kochopo to nono winjo ka endi aduok speed kata ng'wech piny mano bende jimbo masiche e alwora ni endi. Bende giwacho kanyo ni nitiere apisa moketi mowinjo bed ni ng'iyo ni to nyamburko ka nyamburko owinjo ting' ji adi. To inyudo ka seche moko nyamburko otielo ganda turi ei nyamburko achiel ma samoro kar mondo ting' ji 14 to en gi ji madhi 20. Ma en be achiel kuom gigo ma gikwayo ni joge owinjo bed ni gibede apaya mondo mi ging'i anena ni to kopo ni nyamburko owinjo bed ni ting'o ji 14 owinjo bed ji 14 ma ok ni ibolo negi gimoro to gikwanyo to giwe nyamburko no dhi to kochopo mbele to yudo ajali gino mabende negi nyalo geng'o. Kopogore gi mano be gigo machielo magiwacho ni Kenya puonj ji oganda kanya we metho seche magidhi tich to bende kaka nyalo keto Nyasaye mbele mano bende nyalo konyo e kedo kod masiche mag apaya. To daher mondo mi penj wendo ma wan godo e studio kawuono kondo kata kinya ked kod gigi to era kaka magi nyalo timore. Ere gik ma inyalo tim ka bende yudo ka masiche mag apaya giendi e wach mar tielo ji e nyamburko. Ere kaka ginyalo wacho wach ni mondo mi apisa mochung' ne weche mag ng'iyo kaka apaya winjo bede kaka iluwo chike apaya ok kaw masoya to weyo ka gari otielore opong' to kochopo mbele to yudo masira e korio. Ere kaka magi nyalo konyo ka oponi puonjo oganda e koteno kod kaka ikedo kod maendi. Bende gin be ginyalo luongo apisas gi mondo gin be oduong' wigi mondo mi ging'e kaka ginyalo duogo e wang'e gilu chike kaka owinjore kendo girit gi chike ka gipuonjo oganda ni mae gima owinjo timo ko winji riemb kimetho gari ko winjo pong' mokalo ndama kamano. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotino kod kedo kod masiche e ndara. Sharon an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, awinjo yo